Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Mana kama nonya kura mgajwan kamara mara mintiraka utuluma kende maru wake chendro makawuno chendro masani mabene nwanyisi kachodi chimokalo ni kawuno wadbe dukande kachel kwa duondo nagi mabene wadego ya mbaga kanji kura mgajwan kamara mara mintiraka utuluma kende maru wake mwando mwichopi kende watu wage Chuny Onagi TV mabene wadendo chendro ni duondo onagi kama mabene wadego ya mbaga kachel kwa da kwitno karamana duondo motelo na tiju duto te maga se matiune sirikand county makisumo karamana kisumo owaka siune kura mgajwan mabendo telna kachel gisa gi Migosi Morris Matunga mabendo chopokani kwa mgejwang kachel kod Stephen mabende en kachaja guru mongirore mar migaono mi wan kod gikande mabendo giwado watu kodo achel kachel kagedhi nyisoni koro gin en okenge magi kata mana lokruok magi mabende koro gidhi keto sekta no ironi kwa mgejwang chopkandi kino memo wagombaka kabende wigi mokalo kacha na bedo kod gikake neno wagombaka kane ginyisoni gidhi yero en gima bende ber kabisa nikech koro diching makawuno bedo kod gikandi kaka jolo mabende koro osedonjo office injal mabende koro kete Chuny Onagi TV kwa thulu maken mondo midonji kendo wago mbaka nikech wachaka gisani kabende wadhi mana chagi sani kuro mgejwang kama tai chino ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 tarika ngwendo mara ariyo igagana ariyo kod pro kod auchiel sa osoro mokacha sa deka odong dakika ariyo wachako mana chenro ni kapo kwa chako to wakabende wan gi kwith mabendo le mwakandi wakandi gi Migosi Francis Munga ma en vice chair wan bende kagi Migosi Boaz Rombo ma en assistant branch treasurer wan gi Migosi George Njonje ma en kacha jalopa branch secretary wan bende gi Migosi Kenneth Okelo ma en kacha branch treasurer wan gi Migosi Robert Ogonyo ma uchungne kacha kwith marore kata mana youth representative kati wanigi Mikai Karen Marango mayan kacha jal mabendo koro chungne mine gi Phoebe Ogada mayan jalupne kati wan bende kandi gi Morris Matunga mayan chairman mar Kisumu Workers Union kachel kod Steven Sulemban jagoro maduong mongirore mar migano kukamanda kautul makende marwaki kendo chako mana twagi sana am kautul makende mambosini to urio nade Urio maber. Aha. Kamano
Akathulu makende mambe gunwero kamno donganya kom kathulu makende mar chopo chunyo nagi studio mondo mi wagombaka. Kapo kwa chako yimunda kathulu makende mondo imos na jogo mabende koro neno chino negi sani nito urio nalike ka welo ng'enye ot. Mi thuolo ni mondo mi mos na ya wuto nagi nito udhinade. Moso jok maneno chunyo nagi mora inya biro kama rayo biro gi langa mabe gimana dwaro orwako gi e chunyo nagi. Kama mbugo Stephen mara yuko kama chunyo nagi gi John Hagi Duto. Ahinya aduoko erokamano ne jotich matiyo e kaunti ma Kisumu, jogo manomiyo ombulu, jogo mane yie gi gigo mane wachikogi ni wadwa timo. Amoso jogo ma samoro nigi liel kaka Mama Jane, wahoyogi, familia mar Manosalal, George Mbare, jogo mantie osuptal, wakwayo negi hoch kuonde magintie, jogo mangima mantie utegi omosogi ni oimore uru. Erokamano modong' ahinya. Pile ka pile ka wachako chenro ne chunyo nagi TV nikech chunyo nagi TV dondo jaluo wa bende watemo mondo mio wager dhowa to wachako ga chenro ni gi ngero wa makawuono joluo nogo ngero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Atonga mayot emiyombo godo koth. Ngero no olo nang'o? Kawudi chake mapek manade. Atonga mayot emiyombo godo koth. En ni goal machiegni manyami yud achievement ari. Goal mayot, dot mayot duongo. Enyamiyo itim ni yud gimidwaro. Kamane kaka wawinje wating'e ni wan josuba ken joluo to wache na hapa. Atonga mayot emiyombo godo koth. Ngero ni apa ni en puonj kuomwa ni wanyalo bedo ni wan gi geno mang'eny kata madongo, but wang'e ni kaka geno wadongo go ok wanyal chopo gi te, but gibo chopo but ok dichiel. Mano ema paro ni ne nitie ngero ni. Ne ni mondo kik wabed gi expectations ma kawan go madongo to wa expect ni samoro ok temo bedo realized. Erokamano mana kachako kudi kendo mana kapok adhi ira jakom. Sani bende koro wanyalo wacho ni koro usekawo kom kendo nu campaign motegno ma jopiny oyiero kendo gin kod geno. Atonga mane mayot moneno nodhi chako godo nikech koro jopiny bende nigi geno kuomu ni magi me modhi timo. In kaka jagoro mongirore ineno ga ni jagoro bende mabende duonde iwinjo motegno kabisa. Nyiswa ni to king'iyo sirikal ma mokalo cha gima bende kudwa keto ni pogruok mane ma udwa nuketie. Erokamano apani mano en penjo ma jo winjowa kendo joma watiyogo mano yierowa oseketo. Ne giketo nwa gik moko 24 ma gin thagruok ma gintie godo. Ahinya mwadwa keto mokwongo en ni wantie gi jotije mang'eny mapok obedo jokanyo mag riwruokwa ni. Already wasechako okang' mar miyogi forms kendo wadwaro ni mondo ji oriwre obede union ni mondo sirwa. Machielo ma waneno ni wabuketo mbele en bedo gi gimiluongo ni collective bargaining agreement. Ma en achiel kuom gino mwamiyo nyiri ma mbele. Kendo wadwa keto mahinowa mondo waneni ochopo kare. Machielo en wach thieth ma iluongo ni comprehensive health. Ma en gima ji osebedo ka ywakne kendo wabobedo ka wawuoyo gi jogo mondikwa ma en kaunti ma Kisumu mondo waneni ma ochopo kare. Machielo maneno ka bende Public Service Board osechako kawo motegno en ng'iyo ni ji obedo gi promotions kendo gi deployment mowinjore.
Magi gin gik ma waparo ni wamiyo okang' ma mbele kendo wageno ni wabo winjore gi management mondo chopi. To ahinya gima dwa wuoye ni king'iyo gimiluongo ni collective bargaining agreement en oting'o fuondni mag gik monego bed ni itimo ne jatich machopo karibu 30 gi wiye. Mostly iboyudo ni ka wadhi kode maber kata ka warite ma en tij union. Tij union en rito kata protect the existing CBA kendo to bargain for new CBA. So magi gik ma wang'iyo ni wabukete tekowa. Wang'iyo ni wabubedo gi shop stewards ma empowered. Wabong'iyo ni jotich ma wan godo wabubedo gi tiego ruok margi mondo ging'e chike ma tayo jatich kaito gi constitution marwa gi CBA. Magi ne gin fuok mane wayudo kantie to wageno ni wabotayore kamoro achiel ka ji ong'eyo kuma gidhiye. Erokamano. Erokamano. Chutho kaka jagoro mongirore tiji maduong' ahinya e union en mane? Tij jagoro maduong' en ni en kaka spokesperson mar union. Mar ariyo en ochung' ni oboneno ni recruitment otim. Mar adek oboneno ni records mag jotich gi mag cases mag jotich oket makare. Machielo en neno ni nitie coordination e gik moko duto ma union timo. Machielo en mana wacho en collective bargaining agreements. Obobedo ni en tudruok kind branch gi jok mantie lower level miluongo ni shop stewards council. Obobedo ni en tudruok kind branch kod national office. En tudruok kod branch gi other organizations gi agencies ma nitie kamoro kata affiliates mag union. Erokamano. Ka penji mana kapok adhi ir chair, nyalo bedo ni ng'ikni samoro nyalo bedo nikech records mag jotije ma bende samoro ne ma very important ne lal mamiyo jotije no ok yud samoro ratiro margi. Records mwawuoye ni gin records ma odok korka union ema en tije maduong' mar ni aketo gi kare. Kuom ranyisi nitie register mag jotich ma en mandate na update statements samoro ka wantie gi cases ma wadwa ni wahandle for arbitration and responsibility na neno ni gigo wakano gi kendo any information mwashare wa keep in confidence. Erokamano maduong' ahinya. Kadhi ir chair iriyo nade? Riyo maber Steve. Aneno kichako tich matek kanyo waneni kacha gi jagoro maduong' Aturi. Erokamano wachosiepa. Dibed ni samoro tudruok mari gi jagoro maduong' ma bende ochung' ne Wakasino Kenya mzima nyalo kelo ber moro ne oganda? King'iyo chikwa mar katiba ma watiyo godo sani oyienwa tudore gi affiliate. Giler nitie pesa moro ma be wachulo korka kutu kono to kodhi nono. Nitie migawo mar puonjruok kono. Nyabiro puonjwa puonj jotich gin gi kotu kaendi kaka kiluongi gi dholuo to gimane Tombo ogero building maduong' kabisa manya kelo chokruok makata ka wadwa romo gi jotich to wadwa kata nwa puonjgi kotu nya kelo na jotiego ginya tiegowa logi kanyero. Mano is part of their mandate nikech nitie pesa mwachulo gi dwe ka dwe chiko yienwa. Kora neno ka ler moro nitie mbele kae. Giminyalo nyiso jo Kisumu County gi sani i campaign kacha maber kabisa kendo gimi kura sani udang' wach ni gisemi kacha oteku. Ang'o minyalo nyiso jotich ma bende koro neni gi sani? Erokamano. Kano wabiro kaendi macha ne pok oyierwa to nwago debe mwacho gik mwanyatimo gi gima onyatimo mopogore gi ofis mane koro wagolo cha to baduoko ni erokamano nikech chuny na gi TV jotich nowinjowa ne ginenowa wan gi jotich mang'eny chopo irgi seche moko ne tek koa Seme nyaka Muhoroni wa Nyakach
to wadhi nyaka yo Kisumu East Nyando. Nok wanya chopo negi te. Kech ng'ama campaign madwaro this branch office. Ichalo ng'ama campaign ka governor kaka nawacho cha. Ichalo ng'ama campaign ka senator. Ichalo ng'ama campaign ka women rep. Kech nyak office mar county ni migao go te. Nitie all the 7-8 sub-counties nyaka Kadibo. Koro nimiwa platform maber mane ok wanya chopo irgi sane tin. Omenda bene puot. Koro chunyo na gi TV nomiyo wachopo irgi mane giwinjowa. Gibiro gigonwa kura karombwa. Ma jok mani neno kakwa kura kate nobiro noyier mana achiel kata polo be ji ok dhiete. Manobiro kobet ka wacho madhogi kaendi. To mane jo piny jotich ma Kisumu oyierowa nwatinegi to pogruok mwadhi kelo negi en ni kendo wan wapogore, style marwa mar tich opogore. E dakika mwasebet kamaendi ni wang'e kaka watudore gi wuon tich nikech bedo jotend jotich wane ngas mo keto jotich bedo machiegni gi wuon tich. Wane okindge. Koro wasetemo keto gi mana pok watieko kata higa achiel gi dwe achiel to wasetemo keto gi no gibed machiegni. Kata wan kamaendi watiyo kanyakla. Gik mang'isi gi nok timre chon. Gimoro amora watimo ka tim achiel. Ng'ata moromo gi kata oyudo tabu moro amora mar jatich to washare wate to wariwo wiwa piny waneno kaka watimo. Wang'eni procedure mar chamo muma be pod dhi mbele. Wang'eni tok ndalo 3-4 to wasetieko accreditation te. Accreditation certificate midhi miwa makoro puodho makoro kata kwa bet to watiyo gi mijing'o. Mago be wadhi timo in the next 2 days. Wan kaka nabiro ka nawacho ni wachalo gima muma wacho ni watiyo ka ringre achiel. Ok dine kamibete no ni wiye mabiro to we dendi kanyoero. Kata lweti mowuok dhi omo pi to we dendi kanyoero. Watiyo ka gimoro achiel ma wawuotho ka wan body kaka mama wacho cha. Mano miyowa mijinyo nikech bedo wakili mar jotich onge misara michuli bedwaro chuny. Chakre odiochieng' kaka nwachiew kawuono watiyo na serikal to kachopo tok tich to wachako tiyo ne jopiny mapok kata wachamo gimiluongo ni chiemo mar odiochieng' kata mar godhiambo. En ni wasechiwore nwatiyo ne jopiny. Wacho ni wadhi tiyo negi chuny achiel mana kaka nawachiwo singo cha. Ok wabiwere. Ng'ene riwruok wabe e teko jotich. Mak wawere kaka jo komiti manoyiergi to be jotich bobedo gi tabu. Koro riwruok wano e tekowa. Erokamano. Erokamano cha kayena mondo penji ne jatich ma bende samoro bende koro neno chenro ne gi sani digomb samoro ng'eyo ni to gin midhiero mage ma ka wakale to union samoro nyalo donje kaka koro un. Midhiero ng'eny mana kaka jagoro oketo gi cha. To wan gi departments mopogore opogore. Kech samoro ng'ato nyalo biro nyaka gi ma union ok donje. Nitie achiel ariyo mane ginyisowa ni mondo wabwang'inegi kwa donjo. Midhiero to ng'eny ma kwachako wacho gi kata wanyawuok kata next week. To mane gindiko gi. Machando gi ahinya gi. Abo somo ni nitie gimoro miluongo ni CBA. CBA ni en gi dho kizungu, ing'eni josuba wang'iyo gi dho kizungu, oluwo gadha. Iluonge ni CBA, Collective Bargaining Agreement. Ne ging'isowa ni kwa donjo to higni 15 manokalo cha msara mwachamo higni 15 mokale mwachamo sani. Makwa bet ka penji ni to petrol ning'iewo pesa di higni 15 mokalo. Bong'isa ni lita achiel mar supa seche moko ning'iewe Sh45 kikete mtoki mang'eyo cha. To sani kidhi tibo yudo ni lita achiel no en Sh100 gi wiye, kien en 100 apani gi 60 kanyoero. Matin nosemede nyading'wen. Msara to pod ng'iye mane chamo cha. Koro ne giywak ni kwa donjo to wang'inegi nikech chik be wacho ni higa 4 ka higa 4 onego bed ni ng'iyo to jatich ngima omedore. Watim nang'o? Mi neno ko wadwa mabadi po otemo
keto madhoge ni odwa keto gimoro e parliament ni joma chamo 30,000 kadok piny kik chulo osuru, to macha nowacho en be osepimo to kendo msara ni mondo idh seche moko en gas mabor, koro wakete kete ni koro jogi ok chul osuru, to wan to kendo wang'iye mopogore ni misara ema medi, osuru to beda beda misara ema medi, mondo wambatana gi dalili mar ngima kaka obet. Chon kanya paro kata chak pesa mane ng'iewe seche moko ne en siling 15, sani bech chak odhi malo. Opno kibi penja bech makati kaka nopenjo Uhuru ndalo moko mowacho bei mopogore gi mwang'iewe godo, manyiso ni ok ong'iewe ga. Koro moro mar ariyo be nyisowa ni jatich iyudo ka ochung' e migawo kaka nondike no, kaka in kondiki kaka jalendo, nyayudo ni jalendo A, jalendo B, mondo isonge matin, misara bo songe. Koro ng'eny jotich kane wakawo pachgi to ne ginyisowa ni chakre ne ndigi pok gisongo. Gineno ni mano ng'ikruok mar union nokodhiro wechegi. Mago bo wadhi bet to wang'iyo to wadhiro. Kech kamiluokori ok itwoye. Nego bet kata nkesetiyo higni 5 tisongi dhi e migawo moro mopogore gi manitie no. Gik mane giwacho ng'eny. Moko be ne wacho ne gi bet e migawo seche moko ng'ama ichung'ne no osetho kata ng'ama ne jatendi. Koro ibet kamotiye. To ibet abeta gi gima dho kisungu wacho ni act makata mar rambo cha be berie. Koro mano bende ginyiso no wang'iye ni kise act ahinya to dongo onego bed ni bedo confirmed. Moro bende giwacho no ni tools make teach. Kano wadhi ka environment giwacho ni seche moko gambut manong'iew negi oseti kata otuch, to moko be pok obiro. Koro mano bende giwacho ni kwadonjo to wang'inegi kata gloves magitiyogo magichodhogo taka. Seche moko en achiel no kaka ineno. Seche moko iyudo ka jomoko ywe ndara, seche moko kiringe kata bypass wagi ineno ka jomoko ywe ndara to gionge gi bakul moko mikete ndara manyiso ni ng'ato ywecho ka. To en unfortunate ni ng'ikruok machal kamano nomiyo achiel ji ariyo moko matoka notuomo, kech matoka nok nengi. Onego bed ni bedo gi reflectors kiywe bath ndara, iseneno gi e bypass. Ne ginyiso gi mang'eny kabisa. Moro be nitie ni insurance mar tich kamitiye ka gimoro timi ka wan gi jatich achiel mane tingo diyo, koro onego bed ni jo union ema dhiro ng'iyo kaka ichule, kech chik to wacho ni jatich onego bed covered kata kitiyo kumoro to gimoro timi e wang' tich milalo ngimani, to onego bed ni bedo compensated. To nitiere kaka iluwo dalili mar sheria miluwe godo mondo iyud godo konyno. Wan gi jowa moko be kano campaign wayudo ka public works moro ne nitie mane lwete ochot. Pan nobet marach to accident onge ng'ama degomba accident to gimoro nodiyo lwete. Koro gik ma kamago iyudo ka union mane wagolo ni nindo nokong'iso gi kaka idhiro wechego. To king'iyo chik be mar dwaro compensation wacho ni report bang' 24 hours, to moko gigi osekawo 1 year. Koro wabet gi committee to wapenjo koro watimo nang'o. Wadhi keto ywakwa seche moko nok en herogi mondo ng'i kaka inya konygi through migawo mopogore opogore. Wan gi gik mang'eny machalo kata insurance mar osiptal. Nineno jo Nairobi kogolo jo SHA 1 hour gilawo gi 1 hour. Ok tim gik ma gidwaro. Iwede ni SHA gisi ni yadh ahonda to ok wachul, mane chule pesa ni. So yadh malaria to wanya chulo. Gik ma kamago ema koro nyaka waket e ratiro. Mwabed gi jo insurance giwacho to pesa mwing'ado mang'eny gi. Ang'o miyo timo ma to ma ok otim? Kitero ng'ato jatich kodhi osiptal ting'ise ni okay, procedure ni to wachulo, ma to SHA ok chul, pesa ing'adi tara gana. Mago be wadhi ng'iyo pesa moko madeko ming'ado. Iyudo ko chuli pesa ni to gik machalo kaka loan to kong'adi. Kan wadhi e sako mawarwa mabe lak gi chonge, wayudo ni gimbe thagruok gin godo nikech kong'ade osara to ok ter negi, to miyo gi services gi bok ti. Kata jomo kawo loan direct koa e bank, yudo msara to keto ni abi agoli kata weekend, adhi aware wiye matin, to kodhi waro wiye to winjo ka jo bank oseware te. Wacho ni loan ging'ado loan. Koro gik ma kamago jotich nong'iso ni kwadonjo to wang'iye wach loan, chulo msara to chule gross ok chule net. Gross ngiso ni deductions te ming'ado mondo ter kuonde monego bed ni tere.
wan gi gik mang'eny kabisa mane jotich onyisowa, kata social housing. Iyudo ka lab fund wan jok ma contribute to gigero udi, to jotich penjo to kwan be kwadwa dhi udi gi ting'iso ni wambe nyaka wachula chula to pesa wame ogero gi, to koro ere kaka wagen kaini. Mano ng'iso wan gi tich matek, James. Wabo dhi kuonde gi te wapenji to ere gima jatich gene, ka pes jatich emogero udi machal kamagie, to seche modwaro ni mondo dhi ong'iew ting'ise ni mondo chula chula kaka ng'ata. Gigo te wabo ng'iyo, to nitiere yore mang'eny ming'iyo gigo makotamore. Wan gi plan A nyaka Z mokadwa wacho kaendi. Abo wacho gi mana kaka wadhi yudo gi achiel kachiel. Weche ng'eny, ng'eni sae matin. Anyawuoyo nyaka kiny. Erokamano. Keni jagudwa medo gimoro. Adwa bedo ni ok ago mos ne familia mar Ken manen driver driver mar tinga mane owito ngimane e tich. Adwa wacho ni gima union ni kang'iyo picha maneno mar Tom Mboya kachacha, adwa paro ne jotich ni Secretary General mokwongo ma union mar jotich mag Muspal ne en Honorable Tom Joseph Mboya. And gima miyo nochako mae, nochake ni jotich kama gitiye nitie jotich moko ma yomyome mok onge gi duol, koro iyudo ni employer samoro ne timo ne gik moko winjore. Koro union ne en ng'ano mabiro mondo owuo e lo jotich. Gima miyo samoro wanyalo dwaro ni ji oriwre kae ni samoro iboyudo ni inyalo chungi e tich e yo moko winjore. Ng'ano ma oyiene gi chik mag Kenya mondo dhi ochung' kodi e court en ja union. Machielo bende inyayudo ni nitie gwandruok kindu kaka jotich. Union oyiene mondo bi okel kwe. Nyalo bedo ni nitie gwandruok kidi gi supervisor mari, kanyo union donje. Inyayudo ni kaka ne jakom wacho, isabudho to samoro nitie kaka ok uwinjru gi supervisor mari, koro ok onyal tero nyingi mbele mondo iyud gigo miwinjore. Samoro bende odwa nomiyi transfer kaka odwaro, ok kaka chik dwaro. Samoro bende obodwaro nomiyi tich moko winjore gi tich monego iti. So magi te onego bed ni ka intie kar tich, to magi yudo ka timore ni tinyalo approach jo union. Inyalo biro kata kuom wach kaka jotelo, kata inyalo biro kuom jotelo ma in go machiegni miluongo ni shop stewards. Grievances ma yore mag addressing grievances oyienwa ni mondo walu yore go. Machielo king'iyo kata recognition ma wantie go gi employer ma en county government, oketo ni mago gik ma wanyalo timo kamoro achiel. Koro ne jotich ma pok ojoin union, adwa encourage u mondo ubi ujoin mondo wabed ni wanyalo wuoyo e low ka wan ok wabiluoro wang', wabosiemo gigo ma timore maricho. Erokamano. Idwoka part ligi mabende nada penji kacha ni to union ni ochunya kidonjo kose ng'ato donjo willingly? Union nigi chika idonjo kihero. To yo midonjo go nitie forms miluongo ni Form X. Form X ni entie e chikewa mag Kenya mag jotich. Kisedonjo to form ni wabotero ne through kaka representative ma general secretary ka abotero ne employer, kaeto koseng'adi tibedo automatically koro ja union. Samidonjo no nitie card mimiyi. Erokamano. Makoki ja union to koro midhiero kokwa kito mano wachni. Koro wabo mana donje but koro ko bibedo gi teko ahinya gi ka in members wa. King'iyo chik, abo konyo jagoro matin, en ni seche ma wajadiliana ma loso kata weche msara oriyo kata jok manok gin jo union, chik oyienwa chajo gima miluongo ni agency fee. Idhi chaje gi kuom service mwamiyogi. But nitie moko makoro to matindo tindo gi to watajet mana jo union. Moko wagi ni jok mapok odonjo. Ng'eni nitie ng'ikruok moro matin. Mano miyo joma manego modonjo ne pok odonjo. Sani gilaro walara kumoro amora ma gintie gimbe gidwa donjo.
nikech riwruok no kaka wacho be teko. Yiende be kikawo mang'eny matindo tindo to riwruok moro achiel ok ditur, but kikawo achiel inyalo turo gi te kata gin 100. Erokamano maduong' ahinya nyakoro Mgajwang' kamoro amora mantiere ka thuolo makende ma medo duoko ne godo erokamano maduong' ahinya. Wadadhi e weche mag wala matin kang waduogo to wan kende kaachiel kod jal ma bende ochung' ne kacha weche mag youth. Wan ni to rowere to okenge magi ma bende kata lemo margi e migawo mar Union to chalo nade. Kete mana kanyo Chunyonagi TV wadhi e weche mag wala matin kang waduogo to wadhi somo kacha ote magi ponono ni kacha gi penjo moro amora kata mana dwaro ng'eyo gimoro amora nyakoro Mgajwang' inyalo oronwa ote magi e Chunyonagi TV Facebook page, Chunyonagi TV TikTok kaachiel kod YouTube marwa. Kang waduogo e tielo mar ariyo to wadhi somo kacha pachni to iwacho nade. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building future. Fellow citizens, it is Martelo e piny Kenya. Onge ng'ama nong'eyo ni ne obed ranyisi mar telo makare, chung'e adiera kod geno mar piny. Ma en sigana mar Raila Amolo Odinga, wuod Kenya, duond joma ithiro, jago makata ibedo ni oseninde bade to ling'any mare nodak kuom higni gi higni. Amolo Molionge pinyodo du Raila ka jumalolo Molo buro kawi wuod bonyo Molionge Raila yoge pinyodo kununga Kenyo dong no wuod bonyo kuno gela wuod pitra tia Raila kadonyo malo ni wej nango no lango bendo chopo to bolo ndara onge to kata simu bende onge to posta bende onge Amolo ki wach nango no duo bende Mungu miyo thuolo rita bolo wuod bonyo e polo malo par Mungu ya Raila ki wach nango no duo bende seneni wuod bonyo Amolo ng'ama doika kama goro luonga Molo ng'ama doika kama goro luonga wuod bonyo kuno gele wuod pithra koro ya As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. Kenya, tudonge mati Amolo. Kenya mae Amolo manisa ne pikarja kuoto kokwalo gir ng'ato yae. Tudonge mae Amolo manoni de pinya kang'ute to chuoto gangre kuomon gi kadede gi chiege die lum yae. Tudonge mae Amolo manoni de mudho nyaka higni oloko chiko. Molo sando dende nyaka Kenya oloko chiko bedo chama mingi.
To donge ma molo mati wang'e chwer pi kar wang' jowi e thim kano odakie mudho i pia. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Mano nyakuram gajwang kamora mara mitira ka othul makende magunero kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV kama en tilo mar ariyo kendo tilo no mogik mabende wago mbaka kandie kachiel koda kweth no mar Kisumu Workers Union kata mana jogo mabende koro kedo ne ratich jogo mabende koro tiyo ne county no ma Kisumu. Kamora mara mitira ka othul makende moruaki tilo no mokwongo winjo kacha ka bende chairman wacho kacha ne mondo jotiji mag sirikal otem matek mondo mi odonje e union ni mar dibedo kacha gi yot maber kabisa mondo mi ratiro mari onene nyalo yudore okenge mopogore opogore. Ko kamano tan kande kachiel koda bende gi Robert Ogonyo mabende ochung'ne kacha ne rowere sector mar union. Bosi Robert iriyo nade? Ariyo maber, kamano ahinya. Amor kanini. Amor kanini. Ine jenzi ma union. Yes. Jenzi achiel masani koro serve tam mare maradek. Tam mare maradek. Maradek. Ino kiwuok office. Ano post. Ineno post. Yes. Tende ni migapi no itiyo maber eh? Atiyo maber. Watiyo kanyakla kwa waluo tie jotendwa. Yes. Nyisa gimoro achiel, ang'o ma ipane kose in ichunga no post? Nachunga no post. Oh. Yes. But manachung mokwongo ne an gi opponent. Mar ariyo be adhiano post. Mar adek sani be adhiano post. Kose jenzi ok dwa telo. Jenzi wadwa nodonje union mang'eny. Wadwa ni wa recruit gi mang'eny. Gidonje union nikech kinena maber to igni mabiro ok adhi ran kaka youth. Adhi dwaro kom mamalo. Kamano. Nyisa ni en ang'o ma bende samoro tendi mar rowere ni? Samoro no ka bende rowere weteni omorgo kata gino bende samoro ya chi. Kitich wang'e tiyo together, teamwork, nikech kaka rowerni nyaka watud jowetewa ma jotich be gi jotendwa ma jo union, ma en tija maduong'. Education mar jomatindo weche mag union in terms of recruitment, rwakogi mondo gidonje e union, education margi. Be ka gidhi trainings mag gik ma moko wa coordinate gi office mar secretary Mr. Sule mondo wa need them to come to realization. Ma midhiero mane ma bende samoro kwa korowere chutho to ma joma bi mati county? Chutho to anya wacho ni gige tich, kuonde tich yudo ni ng'ato ndik ka environment officer, tools mag tich samoro onge. Yudo ni kaka nomiye dichiel, askari kaka nomiye arungu dichiel kano ndike tich, poko mede moro kendo nyaka sani. Arungu oseto. Koro to dhi gi higni mang'eny be e tich. Kaluwore be gi right placement mag rowerni mang'eny samoro ndike ka cleaner, to en gi somo mamalo, en gi masters, en gi omedo kata somo ka en e tich. Onego migi nafas kaka jomoko be kochopo sa mar tich ng'iyo ni jogi be dwaro promotion, gimbe onego gibed considered kochopo sechego. En adieri ni samoro rowere ok yud nafas migepe mopogore opogore e county, tije mag county gi? Wanya wacho ni en adier, lakini wanya wacho kendo ni wan kaka rowerni waorre tijego, kik waluor kombego, nikech kombego eventually gibro dong'nwa. To onego wang'i kodgi chon.
ka watiyo kanyakla gi joma nitie to mondo be obed mayot. Penjo na mogik kuomi, iyudo ka bende rowere chutho gin ga gima iluongo ni kiawa kata mana doubt. Samoro wacho ni adonji kik adonji awe. Ang'o manyalo nyiso ni rawera ma be samoro koro keto ma bende koro neno chenro machalo koda kama ne ber mar union ma bende samoro nyalo lomba godo mondo mi odonje union? Anya nyiso rowerni sana sana manigi tich kata maonge tich, nikech iyudo ni union sani o cover all sectors in the government. Nitie union nyaka mag manembni, kamagiras, nitiere union mag housemaids, nitiere union sani obiro mang'eny, nyaka jua kali sector nigi unions, hotel industry nigi unions, askeche mag security nigi unions, but chutho kaka jatich matie county to wadwaro ni mondo donje e union mar county government workers union mondo wanyal tetea haki gi kanyakla, mondo kik wachaj gi agency fee mane chairman nosewacho, nikech bet en malo opogre gi subscription ma kawaida. Erokamano maduong' ahinya. Awacho ni kwadogo tielo mar ariyo to wadhi kawo thuolo makende mondo mi wasome paro mopogore opogore, kata mana ote ma bende ioronwa kandika. Wan kandika achiel koda Mrs. Fab wacho ni well done Robert, erokamano. Wan gi Mpenzi Maria wacho ni ler ahinya. Kaeto wan gi ote moro ka. Wan ka gi Peter Obwanda wacho ni hi, ma Peter Otianga wuod Rongo, ogai mar rowere, Luo Council of Elders, amor ahinya kod twak. Ma Otianga wuod Rongo, ogai mar rowere, Luo Council of Elders, amor ahinya gi twak, erokamano maduong' ahinya. Wan ka bende gi Jadero bende wacho ni mokete twak maber kabisa. Wan ka gi Eric bende wacho ni embe owinjo twak maber kabisa, erokamano kuom kete mane twak nyakoro Mgejwang'. Kamano kawo thuolo makende mag onero, kamano maduong' ahinya. Kapod wadhi mbele, yina mondo achak apenju kaka koro the leaders mag Kisumu Workers Union ni king'iyo, nyocha napenjo jatelo ni king'iyo counties kata kiwa compare counties mamoko, wan gi Luo Nyanza, wan gi Siaya, wan gi Migori, wan gi Homa Bay. Uneno ka aluora kata mana environment mar tich chalo nade? Mokwongo nyaka ing'e ni Kisumu nokawo namba achiel kuom ler. Matiende ni oingo counties miwachogo. To gima miyo bedo namba achiel en nikech jotich gima miyo bet maler. Wan be wachung' ni mondo wang'ie ni to ji tich dwano medgi ang'o mondo bet maler. Siaya county miluongo no kata timo yiero mar union margi otamogi. Winjo ni jotich mane nitie kanyo, jo officials mane nitie nolal gi nomination forms. Nyaka sani pok oyudgi, simbgi ywak mana tuluni. Koro gin organization maroma nwaketo. Wan yiero nobedo peaceful kabisa. Makata joma nwaloyo be noyie. Magi sirowa, magi timo gima miluongo ni handing over. County machalo Siaya kata yiero ma pok otim, aneno ko office mamalo shughulika mondo giteme timo yiero. Koro gik matindo gitemo tamogi, koro gik madongo takia ni ginyadhi godo nang'o. Koro kipimo counties, tapani Kisumu ni malo kabisa. Kata organization mar Kisumu ni malo kabisa. Waikore kendo wan gi jotich moyie tich, mohero tijegi. Koro medo mana hichogi ni gimed tiyo kaka ne gitiyo cha, mondo namba mana wakawo namba achiel mar ler kaka Kisumu wamed bet kode. To be wane county achiel mose chako municipalities ei county kaindi mang'eny modhuro kadwarore kaka chik dwaro. Mano tabo en jagoro na mondo wachane na kaka Kisumu ni malo kuom organization machalo gik machalo kamago eko. Erokamano jagoro, ni nyisa kacha shani ne duond bura kendo ine make wacho left to ji dhi left, right to and right. Yina mondo apenji ni kech kacha bende wacho ni chairman wacho ni utiyo machiegni gi ten sirikal man the governor ma county mondo menene gik moko dhi kare kendo utiyo gi jotelo maber. To waneno ka bende gik moko chal malokore. Unions wacho ni ere jal ma bende kuneno kudhi tiyo godo maber kabisa, nikech bende command following maduong' kabisa kendo ji bende luou. Mana kaka nun goteku mwacho no yierwa uru,
un gi oteku ma bende nyalo wacho ni wayier ng'ane. Union to kuodho ng'a un koro sama bende koro un e telone. Jalo ma bende koro ugombo tiyo godo e county ma Kisumu 2027. Hapa ni en premature mondo wachak wuoyi ng'ama nitiyo 2027, but kadok chien adwa wacho ni en gimochuno ni unions nyaka ti kamoro achiel samoro gi jok mondikogi nikech gin gi winjruok mokwongo iluongo ni recognition agreement. Wacho okenge ma gibokawo ka gik mopogore otimore. Kaeto winjruok mar ariyo en gimiluongo ni collective bargain agreements. Collective bargain agreements en moketo gimonego bed ni timo ne jatich ka otimo gik mopogore. Kuom ranyisi ka jatich tuo to collective bargain agreement wacho ni kotuo mokalo ndalo mokete chike botemne ang'o. Ka kotiyo gi pesa mang'eny moingo pesa ma insurance onego chul ibotem nang'o. Ka jatich omi tich morito miluongo ni acting, onyalo act for 6 months kende. Koro kokalo 6 months to onego bed ni either imiye tijno kata iduoke tije mapile. So magi gik ma yot mondo ipogi nikech ji osandikore, en winjruok. So contract en gima koro nyaka chop kaka ondikeno. Adwa wacho ni wan tudruok marwa wawegi mwasetimo samoro mano kipenjo tadwa donje. Chakre yierwa wasebedo ni wayiero ni mondo wabed machiegni gi jotich. E bedo machiegni no wafwenyo ni wabotiyo negi ka wabedo committees. Koro wapogore ni wabobedo gi committees adek. Wabobedo gi committee mokwongo momiyo okang' mamalo. En committee mar rowere, mar mine gi jogo man gi ng'ol mopogore opogore. So committees gi waketo gi nikech wafwenyo ni rowere gi gin gi thagruok mopogore sama gidonje tich. Samoro ng'ato kofwenyo ni sane monego bed ni ochako bedo gi savings moro mabokonyi ndalo mabiro. Samoro pok obedo focus ni sane monego yier pension scheme mochako save ndalo ma obo retire, ndalo ma koro osadhi piny, ma koro onge gi teko. Sano be miyudo ni yot mondo ng'ato gi pesa mochako yudo no obed ni pache koro wilore. Koro otimo gik mamoko gi. Koro wadwa ni mondo gibed guided, mondo gibed responsible citizens e ndalo mabiro. Tiyudo ni wantie gi joma mine samoro rights gi bedo exploited kata ka en sexually. Koro waketo those committees mondo bed ni gin kaka caution, gin gik manyalo cancel gi mondo gibed gi report kanyo. Ntie jotelo moko ma samoro nyalo bedo so aggressive. So magi gik ma wang'iyo ni that committee bokale. Jok manigi ng'ol mopogore yudo ni kuonde ma samoro ketgi gitie ntie chik mang'iyo gi. Samoro chik no ok oluw kare. So magi gik ma wang'iyo ni that committee bo timo. Hai maber jakom ma committee no en owadwa Robert Ogonyo. Koro obotayore mondo one ni mago timore gi rwako gi. Iluongo ni youth and women empowerment. Mondo gidonje telo. King'iyo sani tiyudo ni telo ka gionge. To wadwaro ni by the time kae gibe gidonje telo. Mondo wabed kata ni nus kuomwa jok mabiro kombe madongo gi. Nus gin joma mine, nus gin joma chuo. Kaeto rowere be nyaka donje iye kanyo. So magi gik mwasatimo. Committee machielo en mar tiegruok, education committee. Sama ne watimo campaign kata kiwijo penjo ma samoro penjo, iyudo ni samoro ntie ng'ikruok e gik ma ji ong'eyo kuom ratich gi kaka jatich. Koro watimo deliberate move waset that committee mondo bed ni en committee madhi puonjowa kaka jotelo to dhi puonjo nyaka jotich e ratich gi. Committee machielo en mar rito mwandu mimiyowa gi manyo pesa madhi konyowa timo programs wagi. So gin committees ang'wen no. Ging'iyo shida mamoko iluongo ni ka wantie gi gwandruok. Kaeto ng'iyo ratich jatich moko tim. Iluongo ni Finance and General Purpose Committee. So magi committees mwasatimo. Wabo integrate go gi shop stewards. Kaeto bende mondo wachop machiegni kodgi.
Wabedo at this level more agree deliberately ni nyaka wa strengthen shops. Shops is the lower level care branch, and initially neo kuwinjgi. Wadwaro ni mano bed ni kanyi ma most of the concerns bedo addressed, mokalo gi ma bedo escalated to level ma branch. And king'iyo shop stewards gi their caliber ma biro manyocha wa yiero in the last 1 week, gin jok man gi ndhadho ma hope ni gibo revolutionized union ni. And our aim en ni duoko union kama onego bed ni entie. And that goes back to penjo mani penjo. Ni kawang'i alwora kae, to waneno ka jotich weche gi idhiro machal nade. Ng'eny jotich ibo yudo ka shida mantie Siaya ka, mantie Kisumu, mantie Migori, mantie Homa Bay, mantie Kisii, mantie Nyamira, ibodo ni gidwa chalore achala. Nikech giduto giwuoyo kuom gima duong' en CBA, giwuoyo kuom comprehensive medical scheme, giwuoyo kuom issues mag promotion, giwuoyo kuom issues mag transfers mok timiyo makare, giwuoyo samoro ni yudo ni ng'ato komi tich, tichune timo gimoko dwa timo. Eventually, ng'ama chune ni en ok obi keto koke, koro en ema koro dhi e court. Koro ka nitie union to ka gino timore ni chuni kata ni sign contract mok idwa sign, kata mok owinjore, then inyalo report mano to union bo come in mondo stand in for you. So magi gik metimore, ibo yudo ni samoro joma dhi e court gin jok ma ok onego bed ni chopo kanyo nikech samoro ochun gi gitimo gimoko owinjore. So mane momiyo wachiwore mondo wabi wachung' kod jotich mondo ratich gi giyude. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya, erokamano nikech sanya koro mgajwang' kamoro amora mitire ka thul makende magoni. Erokamano maduong' ahinya. Kapok watieko tadhi chako kaachiel kod Robert kech jo onagi bende koro neno wakandie wach samoro mabende nyalo nyisogi kata mana samoro erokamano mabende nyalo duoko negi kaluwore kod yiero mabende ne otimo. Yes, erokamano ahinya kuom rakwa station mar Chuny Onagi kawuono, kendo daher kwayo kendo nyisi kendo ni alaro kom mar National Youth Representative Nairobi tarik 16 Februari ka osira gi chair gi secretary, kendo anyalo dwaro nyiso jo Kisumu ni haki gi kendo koro wadhi medo nyalo yudo wabete nek Nairobi. Koro amedo kwayo ombulu ne jo mawinja Kisumu, Migori and beyond the borders. Kendo wadwa goyo kamano ne jotich mano yierowa e kombe gi kendo momiyowa teko mar rito gi ng'iyo ratich margi kanikare. Erokamano jagoro. Erokamano kuom thuolo ma umiyowa mar mondo wabiwa waduok erokamano ne jotich. Ahinya wadwa wacho negi ni gigo mane giwachonwa ni onego watim, wandiko gi kendo wabo chopo gi dhok mana kaka ni wachono ok gite dichiel. But wasebet piny kendo wan gi chenro mong'ith maneno ni gigo waluwo kendo chopo kare. Wadwa duoko erokamano ne familias wa nikech ndalo mane wa campaign bende ne givumilia samoro gik mang'eny nok timre kaka gidwaro. Wadwa duoko erokamano bende ni Nyasaye, kendo wakwayo Nyasaye manyalo gik moko duto mondo ene ma mondo telnwa chenro duto mwa wadhi timo ne jotich, nikech ka onge Nyasaye then ok wanyal realize gigo mwadwa timo. Erokamano. Erokamano chadi chikono wadwa kendo ka thule makende mondo mekoro wamenynu members mantiere kandie. Onyalo wacho wacha nyingi lakini gionge ka koro damiyo gi thuolo nyaka mgajwang' wacha nyingi kasto bende gi lemo mabende in godo to gi wach minyalo nyiso utonagi. Wan ka gi Miss Feb wacho ni we are here for you. Robert Ombulu wami choth. Erokamano. Wadhi chako gi Jakom mabende koro wadhi leronwa kacho ni to chalo nade. Achiel kuom bende gimomiyo bende jotelo ni ka
en mar duoko nwero kamano maduong' ahinya kuom tich matek kaachiel kod neno ni umiyogi ombulu magidhi maber kabisa. Wan gi mise wachni the Lord has gone ahead of you all. Ero uru kamano maduong' ahinya. Ko kamano to wadhi mbele kacha. Ago erokamano ne Nyasaye kuom miyo odiochieng' ma kawuono mar chopo e studio mar Chuny Onagi TV. It is my first time. Erokamano. Mar ariyo agoni erokamano kuom rwaka. Tagone Nyasaye be erokamano kuom donjo chuny jotich mar Kisumu County mondo giyierwa kaka jomochung' negi e wechegi machandogi. An gi nyingega iluonga ni Boaz Rombo. An assistant branch treasurer. Nyocha jopiny oyierowa ni mondo wakonygi. To kaka jakom osewuoyo gi jagoro gi youth leader, ok dang' awach mang'eny. An mana erokamano maduoko. Jotich ober kodwa gi geno kaka ncha gin kodwa gi geno, wabiro tiyo negi. Erokamano maduong'. Erokamano maduong' ahinya, erokamano maduong' ahinya. Mano iluongo ni Migosi Boaz Rombo, mabende en kacha assistant branch treasurer. Embo wacho matek ne nyako bi kende kendo erokamano maduong' ahinya achiel kachiel Chuny Onagi TV. Go erokamano maduong' ahinya jaduong' Boaz kuom chopo Chuny Onagi TV kende kendo ang'eni jogo mabende koro neno chenro machalo koda kama mor. Wan gi Jeje Adero wacho ni embe neno chenro kandi, wacho ni mosna mak. Mano soliste. Erokamano. Wadhi mbele kacha. Mano wadhi mbele kacha Vice Chair Francis Muga. Bas, Steve. Erokamano. Aniluonga ni Francis Muga. Number 1, agone jotich erokamano maduong' kuom yiero timni. Nawacho ka mokwongo ni en team change. Team change. To Steve dongo ka en team change. Aneno. Koro team change nyaka kel change kuom jotich. Wadhi tiyo kaka chairman gi secretary osewacho kanyo, secretary nyini CEO mar union. Omiyo wamiye lwedo kendo wadhi tiyo together as a team maonge ng'iyo kando kata loko ne wadgi ng'ato toke. Omiyo an kaka Francis aonge luoro. Kech wadhi perform mondo wakony jotijwa giyud hakigi. Haki maduong' ahinya en mar health. Pane ngima dhano en gima lich miwaro. Emonego bed ni wamiyo first priority. But kaka CEO mar union osewacho ni en e gimiluongo ni CBN. Oting'o gigo duto te. But wan pamoja. Kabi wacho mang'eny. Ano bro ema na kanyo Steve. Erokamano. Mano Vice Chair. Wacho ni ma team change. Mano Vice Chair. Erokamano maduong' ahinya. Poro mbele kanyo kurom gajwang'. Anyisi ni team ni ochiek. Ma team ma oyie tich. Kendo gima chaka yudo kandi hera bende nyisore ka. Nikech udonjo office lakini uwuotho pamoja. Ukuotho pamoja. An kacha bende gi iluongo ni Migosi George Jonje, mano deputy branch secretary. Erokamano ahinya kaka thuolo ni makende. Agoyo erokamano ne Nyasaye moloso thuolo mondo mi wachope studio mar Chuny Onagi TV mondo mi wayud thuolo mar goyo erokamano ne yawa manowuok oko koweyo tijegi te kendo kech nochamogi kaka chieng' be chamogi mondo mi gigonwa kura. Awacho kategno kendo kajing' ni team mane uyiero dhi telonu gadiera to kod ratiro kendo kik uluor kata dichiel. Team mane uyiero tiyo moyuore maber gi luor makende maonge pogruok. Gima ketho tich en pogruok ei team moyier mondo mi otine jopiny. Tap mor kaneno ka team wani en team ma ji wacho dhok achiel, ji luoyo achiel, miyo wan gi geno ni wadhi tiyo maber kendo gigo machando jotich dhi chopo kare. Ne jowinjo mawinjowa konde duto mag Onagi, wagonu erokamano kendo wakwayo mana support kod lamu makende mondo mi
ng'at marach kik idonj e wiwa mondo mi wafel e tich modwaro watim ne jotich. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya, erokamano maduong' ahinya Migosi George. Owacho kacha ni olamo Nyasaye maber kabisa mondo mi kik gimoro donje e kind mondo mi tich kik dhi maber. Erokamano maduong' ahinya. Machielo wan kanya kachiel kod Migosi Kenneth Okelo mabende en kacha branch treasurer pesa omenda. Erokamano, aduoko erokamano ahinya kuom joneno manenowa sani. Manenowa sani. Kendo achako aduoko erokamano ne jotich mar Kisumu workers kuom yierowa kaka ofis. Ofis moyiero en ofis motegno kabisa. And awuoro sana kuyiero, this is my first time, ajahigni 50. Ni kawuono awuoyo e TV, gini buoga kaka gima dang' awach gi dhoro tama. Koro kanyo be aduoko erokamano. At 50 years, aduoko erokamano kabisa. Tim nitiere godo mobedo led gi Matungande, Steve Sule, gin tim motegno kabisa, gibiro guidewa maber. Koro kadwa wacho weche mang'eny, KCOs jotendwa go osewuoyo mutieko. Ero kamano. Erokamano maduong' ahinya. Puoch gi pak dhi ne chairman gi vice gi jagoro. Winjo ka member wacho ni otimo erokamano maduong' ahinya nikech odonjo e TV. Ano ka in usechako tich nyaka ei members. Empowerment. Winjo ka bende kacha no wacho kacha no udhi timo matek mondo mi at least jotiji bondo other trainings, good some induction mabende nyalo konyo gi bed ka bende ging'iyo gino magitimo. Apani mano bende gimaber kabisa. Omiyo ne jalo mabende koro ne chiro machalo koda kamandi. Ma en team maber. Vice chairman wacho ni ma team change. Omiyo kamoro amora mitinyo kod Mgejwang' ma momiyo gibiro kandi kendo odiochieng' ma kawuono mondo mi chop go negi erokamano maduong' ahinya. Kwa tiko kachiel kod chair wach ni mogik. Erokamano Chuny Onagi TV. Watimo erokamano kuom kelowa kae. Apani miyowa gweth ka ni miyowa platform mar wuoyo gi jopiny ma jopiny oyierowa. To dwa singo ne jopiny, jotich ni wadhi chung' kodgi kiadieri gi ratiro mana kaka ne wasingo negi. To wadhi wuotho kodgi be lela. Gimoro amora mwatimo nyaka waheny negi mondo ging'e. Opogore gi mane tim mowagolo cha ne timo. Negi tie mudho, watu tie lela. Kendo gima dakwa ni maendi okeno odiochiengwa mogik mar wuoyo gi jopiny. Wanyatwak e weche mang'eny malingana gi jotich kata jotich counties 47 gi be gidwa chalre. Waseche moko ka in thuolo tiluongo to be wanya wuoyo ok en kata siasa ma jotich mar Kisumu kende. To kwa go turbin counties 47 gi kaka chenro mek tich dhi gi Council of Governors. To gima da wacho mogik e katiba wa mawatiyo godo mar union oyienwa yiengore kuom jasiasa mateno weche jotich. Jasiasa kata party mateno weche jotich mano yienwa riengore kuome nikech wan ber mar jotich mwang'iyo. To kochopo seche gogogo to oboduo kaendi watwag gi jotich to watwag be gi jopiny nikech jotije gi kuma gidake gin gi jirende gi mok jotich. To be wanya wuoyo mwawinjre weche moro amora ma waneno ni nya konyo e dongruok mabiro mbele. Mano chiko yienwa. Erokamano. Erokamano ahinya maduong' ahinya kuom chopo kandi e nyakoro Mgejwang'. Erokamano kuom kete mana e studio mar Chuny Onagi TV dono nagi kendo ageno ni wagomba kama ber ne jalo mabende oronwa ote magi kendo achiel kachiel nyaka e studio mago mar Chuny Onagi TV ka thuolo makende magono erokamano maduong' ahinya kendo chutho ne union tagoro erokamano maduong' ahinya kuom thuolo mar mukawo muchopo mondo matwagi to kapok watieko ano ka jagoro nigi gimoro. Wach mane adwa wacho en ni gima jakomo e wuoyino. Sani ekoyierwa e union. Wadhi bet piny to wabosiro that candidate mabodhi timo gik moko 20 ma jotich dwarogo. En ting' ma ang'eyo ni Profesa ok bi laro kom 2027, but wang'eyo ni jalopne nitie kanyo.
koro en homework momiye ni kanyo ema bodhi determine kaka jotich dhi ng'iye 2027 being ni en to entie ofis sani to en gi thuolo mar dhiro agenda mag jotich gi. Wabo pedho ne next week agendas wagi te. Koro ting' dhi dong' kuome kata kokawe kaka ni wacho chande ni atonga mage mayot monyalo ringo go. Atonga mayot mapani wadhi miye gin wach comprehensive medical scheme, wadhi miye wach CBA, to wadhi miye promotion. Mage gik moring go mokalo gik moko 34 wamiya 300 go chak go. Erokamano. Ng'ato nyalo wacho ni campaign ne. Ng'ato nyalo wacho kamano but ene ma entie sani. Ene monyalo timo gik ma wadwaro gi sani. Gi kodhirore gi kokonyore gi professor Peter Anyang' Nyong'o. Erokamano maduong' ahinya kendo gima bende winjo kacha ni jalo ma bende koro nyalo winjo kwayo mago 20 mane jalo mabende udhi tiyo go ber kabisa. Uchako singo ni biro duogo kane mondo uwuog gi jopiny. Jalo mabende dhi winjo nyalo winjore kodu. Dong' mano kare. Mano kare. Erokamano maduong' ahinya Nyakwar Mgajwang' kuom kete mana kandi agone erokamano maduong' ahinya kuom kendo kuom chopo kandie wamor kendo kuom kelo welo wamor kabisa wachako roko kendo mana chunya Nagi TV kandi erokamano dhi ne kendo ne midusa mar chenro ni motiyo matek mondo ne chenro ni ochopo ne achiel kachiel nyaka kama intiere Nyakwar Mgajwang'. Midendo ni Nelson Mandela Okore kachiel kod in mabende kete chunya Nagi TV kendo chutho ne chairman, general secretary, vice chairman kachiel kod members duto te mokaw thuolo gi margi mondo mi gibi mondo watwage okoyot. Sani members ng'eni ni kuonde mopogore but wacho ni ukaw thuolo maru mondo mi ubi kendo duok erokamano ne jogo mabende nomiyo kura. En gima ber kabisa go thuolo makende magone erokamano orito masane nyaka kendo arom kacha odichieng' makiny. Erokamano, Nyasaye ogwedhi. Nyikwa onagi, nyikwa joka nyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.